mwandu mamoko ma bende ok mag lowo, nyalo bedo mag geche kata mar kembe. Ang'o momiyo kwan matin kende mar joma mine ema nitiere kod mwandu e pacho kae? Perez. Parowa gi timbewa chakre chon nokete ni dichuo ema nigi mwandu. Iluonga na nya Karachuonyo. Aa Karachuonyo. To Karachuonyo kaendi ok oyiena kit kaka pachwa cha paroga. Ok oyiena bedo gi lowo nikech ibiro nyisa niya, ibiro yudo lowo kuma idhi tede. To nitie seche moko ma samoro ok ibi dhi katedo. To kata nitie seche moko ma kidhi katedo kocha, binyisi niya, in nok ibiro gi lowo. Mar lowo joka kumitede ni. Koro gimokwongo mamiyo mine mang'eny onge gi lowo en paro kata kitwa gi timbewa. Waparo niya, lowo, mwandu mar lowo kata mwandu mopogore opogore gin mag chuo. Gimar ariyo, ji paroga ni dhako ok nyal rito mwandu. Dhako en ng'ama tiyo atiya ne mwandu, lakini en ok onyal bedo gi gimoro ma mare nikech en ng'ama pod wakia kuma obiro dake. Ok obi dak dalagi, kumodhi tede bende ochal ng'ama wendo nikech kata ka en kocha pod iluonge ni nyakumoaye. Koro gimomiyo mine onge mwandu mokwongo en pachwa ni dhako ok nyal bedo gi mwandu. Mar ariyo en pachwa niya dhako nya dhi yudo mwandu kama chielo. Mago gik moko ariyo madongo mamiyo mine ok bed gi mwandu. Ilero kanyo makare ahinya Perez Odoyo. Wantiere kod Gaudens Were e studio kae ma bende en okil kamaloka mana kaka in to en otiyo kod riwruok mano mar Kelin ma bende thoro konyo joma mine ahinya ahinya to kotudore kod wechego mag lowo. Kapod entiere korka kori Perez, mana kaka iwacho e yo makare ni seche moko joma mine ni iwacho ni ng'ama miyo ok onego bed kod mwandu moro amora ni kata ka entiere dalagi ka ok onego bed kod mwandu kaluwore ni en ibiro nyuome odhi kama chielo wanyalo wacho ni en kama omake lo. Ng'ama miyo onego bed kod lo mane? Ang'eyo ni chik to wacho ni e kinde ma kata wuoro pogo mwandu ne nyithinde to ng'ama nyako ma entiere godo kacha bende nyaka pogne lo. Ng'ama miyo onego bed kod lo.